To in kaka ja Kenya kirwako wuoche kata ogudu mar ja Kenya ere geno ma in go kotende kod twak makawuono igeno no dhi wacha ngo jatend piny Kenya William Ruto. Nitie gik ma an kaka dhano adagombi kaka ja Kenya kaka iwacho na winje ni kero wuoye achiel kuomgi en gima wawacho ni insecurity. Waseneno ka ndalo mokalo matin kata mang'eny chakre ne around June July ka ji mang'eny nyithindo jomadongo abductions ng'eny ahinya. To bende kane wawinjo kata achiel kuom jowa mane wuoyo kowuok Kisumo bende wacho kaka kwe okosebet insecurity be okosebet ahinya e gweng' ma Kisumo, to mano ok en Kisumo kende, en gima is replicated e Kenya almost kuonde duto. Waneno ka ji nigi luoro seche duto ni sani waonge gi kwe waonge gi security maber arita yes maber mar piny. Koro en an gi kaka dhano dagomba winje ni to ker wache ang'o kalure gi gik matimre gi, nikech wang'eyo ni nitie jowa molal mobedo abducted olal, pod warito gi gin ji I think 24 ma pok oyudi nyaka kawuono. To bende nitiere jomoko mamedo tho kata kawuono nwachiew kaka joma miyo ma bende mondo achiw kuyo mara ne nyidendni mosewito ngimagi. Wachiew pile pile kaka joma miyo gi kuyo ni nyathi ma nyako none kama kama, miyo moro none kama kama. Matiende ni insecurity cases gin gik ma medra ahinya e Kenya kae. To kata kamano nang'e ni ker wuoyo about it nyoro, to kaka an to ok nawinjo ka assurance ne cha ne dhi kelo na hope ni gimoro dhi timre, nikech ok ane kosemako okang' maber mbele kocha kata mar calling out on the police force mondo wach niya joma timo timbegi be gibed apprehended. Ineno jagno manomaki kalure gi tho mane oyudi Mkuru, I think it was Mkuru kwa jengo something, joma noyude mang'eny ka, to mano nolal kamano. King'iyo ji duto momaki nyako onegi koa all the way from Mombasa, kijana no maki kende bolal kamano. En kwayo mara ni mondo kata joma moko bendo ng'i Kenya ka a very good nation, kata kama dhano nyalo bete gadiera kulingana na kiwacho wach mar security, to en gima onego wuogo kone matek mondo ji obedi ni wang'eyo ni Kenya kama wadhiye ni en kama piny manigang'o ma wantie irito maber. Bwesije nyo maki nyoro otere Uganda, oduoke Uganda. The Pakistanis bene notimne kamano, the Turkish guys bene notimne the same thing. Omiyo achiel kuom gik madagombe no wuok kuom gi ahinya ahinya and the femicide, nek mitimo ne nyithindwa manyiri, abductions matimre everyday. Eno wache ang'o kaka ker mondo inspire hope ne jo Kenya ni kachakre kawuono ka ng'ato yudi ni nobedo abducted maonge gi reason, to mae okang' mwadhi kaoni. Mar ariyo, onego bed ni wuoyo kodwa ni ndiyo waneno ka mogo to beche odok piny, to ere kaka wanyalo bet ni wan gi hope ni Kenjwa kae bende wanyalo yude tije mag rowere, Kenjwa kae wanyalo chiemo, Kenjwa kae bende wanyalo ng'iyo health sector, waneno kaka education sector bende timre, gik matimre mok beyo ng'eny moloyo maber. Omiyo an kaka ja Kenya adwa chiko ita niya education ni rais wache ang'o mosetime, nikech seche mane owach ni nyithindo okete bands mopogre opogre, aso tergi e court ma kendo banding cha otim nade obedo stopped, the whole implementation obedo stopped. Matine ni onge kaka nyithindwa manie mbalariany timre nade somo. En kaka rais marwa osekawo okang' mane mondo ne ni nyithindo gi kata obed ni court nochungo